okotudre gi wachno. Kaka wacho ni weche mosebedo kwa wacho kwa higa mokalo ok wachako sani, wasebedo gi buche mang'eny nyaka gi SHA gi Kenya Health Federation. Daktari higa mokalo pok nokawo okang' ma kamae, momiyo penjo ni diponi okang' mano okaw gi jatend migawo momiyo sani okawo okang' no, nikech kiwacho ni nochako higa mokalo to pok nwaneno kukawo okang' ma kamae. Koso diponi nosekawe kinde mokalo. Nwasotimo machal kama, lakini noluongo e mesa mopimnwa ni oyo weuru timo kama. Nwakawo mae higa mokalo dwe mar 10 mane koro kar ka SHA chako. Nwanyiso gini ok wanyal donjo e SHA kapok ochul gop mag NHIF. Mane gi SHA no wuon onyisowa ni gop mag NHIF biro chul, warituru mondo verification kes moro nitie court mondo wuogi, kes no noloso serikal. Bang' mano gi chandruok mosebedo gi gik mosebedo ka jopiny osebedo ka neno, nwabedo gi bura ka wawacho ni koro ere kaka koro wanyalo konyore kaka osiptende. Wadhi mbele gi chandruok koso wabed kamoro ma bende wabe inyalo winj duondwa. Mae gimomiyo nwatimo kamano. Ok en wach moro mani ati noyudwa kata gi mibadhi kata oyudwa gi chandruok moro amora mopogre mar ketho chike mag SHA. Rokamano daktari, bende nitiere weche mosebedo motendre kod osiptende ma